moja tu peke yao. Moko kuom jotelo maketo sirikal tesre kod jodak ma Kajiado ogolo kwayo magi mondo mi sirikal one ni chenro ma gimiyo jopiny ber kendo giriw ji te e tendgi kendo mi giwinj dwach jopiny ka ok gibuono ng'ato ang'ata. Kane giloso e romo manobagi gi jodak ma Kajiado, jotelogo nolero ni achiedh nade makwako jokenya ikelo kod koso ratiro gi gige piny owacho. Vizuri tuwe na amani kama Wakenya. Sisi wote tunahofishwa na zile vifo ambazo tumeona, vile watu wengi wamejeruhiwa, tena kuona kila wakati watu wako kotini. Haya ni mambo ambayo hairidhishi, na ndio tunataka hiyo siasa ambayo kidogo itulie, si siasa ya vita na maneno makali, lakini lazima tuendelee na kuhakikisha kwamba tumepata uongozi bora. Na tunaomba pia kwa sababu ya taifa ili tuwe na amani, nchi ikaweze kutulia, ili tusubiri na tungoje wakati wa uchaguzi, maana itafika, ili nchi ikaweze kuimarika katika hali ya uchumi na amani pia ikaweze kuwa katika taifa. Tunasema ya kwamba wamama wa Kimasai tuamke, tutafute viti kuanzia za chini mpaka za juu. Tuko hapo tayari kutafuta women rep, tuko tayari kutafuta MP, tuko tayari kutafuta governor, na tuko tayari pia kutafuta presidential candidate. Maana hata sisi ni watu ambayo tumesoma, tunajua kutafuta, tunajua haki yetu. Only thing I want to tell Gen Zs is that I want to tell you that you are not the leaders of tomorrow but the leaders of today. Mjitume, mnaona ni sisi ndio tunataka kusaidia hii country. This country ma Gen Zs ndio wanataka at least to change other things. So tusiende tu kwa kuandamana, bali tukuje tujitoe pia na tutafute hiyo uongozi tupate kubadilisha hii nchi.